japiko be gin jok moko ma yot kaka inene no. En mana serikal ki en. Because ging'eny to wan gi doctors kanyo to wan gi lawyers. Donge ineno kata mana ndara, apaya mar ndara ka accident otimore. Gin gi judge kanyo. Watim kama. Koro watemo ng'isogi ni gik ma kamago gitim. Kata kopo ni ng'ato okoso ne ng'ato e ndara, sani wang'isogi kaka sani wasekawo okang'. Asebedo ka miyogi helmets manono, asebedo ka miyogi reflectors, asebedo ka terogi e driving school, giyudo driving license, makata mana bedo ka last cha nang'isi ni adhi Kisumu. Nawacho ka in ema nionge, na wan gi nyako moro ga nyingi wiyo ne wan kodgi ka nang'isogi ni next week adhi Kisumu. To nadhi Kisumu ma dhi achiwo helmet. Ayudo ni Kisumu kod Ahero jogi ok rwak helmet. Ng'ato riembo go pato. Kaka nadhi amiyo gi sensitization, aparo ni from that time pachgi moro lokore kanyo matin. Ang'isogi ni helmet ok irwak ne police. Helmet konyo wiyi. Nadonate helmet 2,000 gwenge mag Kisumu kod Ahero. Kisumu wachiwo Tom Mboya College kanyo. Alafu Ahero wabiro kamoro miluongo ni Ahero Social Hall. Mana miyo gi helmets. Ang'isogi umuhimu mar barabara. Wabed gi luor e ndara. Kopo ni jogi dwaro mana more sensitization. Kwa timo mano